thieth okwedo mokalo weche maliekore ni yath chanjo mar polio mosebed kimiyo nyithindo manie bwo higni 5 onge e rang'iny madwarore kendo kelo midhiero ni nyithindo ma osechanje. Koloso kod jofwambo e apisi mare, jalup director e Migao mar thieth Laktar Sultana Matendechere wacho ni onge yath ma ok ochopo e rang'iny madwarore ma sirikal nyalo golo e pacho ka mar timo chanjo. Giwacho ni yath maber nyaka bed kod midhiero matindo, gino ma kawaida e yath moramora ma rang'iny mare ni malo. Sultana okwayo jonyuol moseneno ranyisi ma ok kawaida kuom nyithindgi mondo chiw ripot kata ochope od thieth moramora machiegni kodgi. We have received, reports, and we have also seen, especially on social media, reports about the recently concluded polio vaccination campaign, where a lot of issues have come up with regard to the safety of the polio vaccines that we were administering. Given that it's an oral vaccine, sometimes you'll even find that some children are exhibiting things like nausea, vomiting, sometimes even diarrhea, Those are things that you'll be able to see. And generally there will also be, because these are children, we'll also be able to see them now behaving abnormally. Maybe they are not feeding as usual. And when you see that, then we say that if it persists, if it becomes something that is persistent, then